Tuo mar kahera kata TB en tuo ma osebedo kamako oganda e piny ngima, kendo oganda mathoth ong'eye mana kaka tuo mar fuolo ma bende ng'ato nyalo kawo ne yath e thuolo mar dweche 6 kende to chango. Kata kamano, tuoni eri nitiere kidienje mopogore opogore kaluwore gi kuonde ma odaki e dend dhano, ka moko kuomgi gin kaka kahera mag obwongo ma dho ngere dendo ni cerebral TB, kahera mar lumbru to kod kahera mar choke, duto ma bende biro mana poni ng'ato oweyo ma ok othiedho kahera mar obo kata ok okawo yath e yorno ma owinjore. Odiochieng' ma kawuono wawuoyo ahinya e kahera mar lumbru, kama bende Lilian Obonyo biro leronwa kaka osebedo kodak kod tuo ni eri. Lilian ne ofwenyo ni en kod kahera mar lumbru e higa mar 2003 bang' kane osebedo ka odhi e ute thieth ka en owuon to ne ong'eyo ni en kod TB mar obo. Kata kamano, bang' limo ute thieth mathoth, lakteche nofwenyo ni TB mane en godo noselandore mane osechopo e lumbrune, kendo koro ne en kod TB spine kata kahera mar lumbru. To gima duong' moloyo madwa ni mondo mi anyis jopiny en bedo kod ng'eyo ni kata obedo ni nitiere tuo mar TB mar kahera, tagombo mondo mi joka nyanam ong'e ni wan kod TB mar spine ma bende ketho ler maduong' mogik e toki, to pile wang'iyo ga mana gi tuo mar TB mar kahera, to kata kamano wan gi tuo maduong' mar TB makelo nyaka ng'ol e ngima dhano. Nikech an mawuoyo kodu ni nasekale tuo no, be momiyo abet kata wheelchair mabete sani ni. To tuo mar TB mar spine ng'eyo tek kata fwenye bende tek, nikech kochaki to chako rami gi onding'i, to obiro e pinyi to omako joints ni te, fuonde mag dendi rami te, to ibedo gi kizunguzungu. Koro mondo mi wabed ka wang'eyo ni tuoche nitie, to sana TB mar spine en emorachie mogik, nikech en fwenye tek, en ok obi gi signs mag fuolo, ok obi gi signs mag wich bar. En rem mokelo mang'eny e onding'i, rami kabisa, to ikoso teko mar wuotho, tibedo gi kizunguzungu. Tuoni eri kaluwore kod jolony onge kod ranyisi ma achiel kachiel, ka iwacho ni en omaki mana ponono ni ok ithiedho kahera mar obo e yo makare. Ranyisi mage kakore kochakore, ranyisi mage ok gin specific, tiende ni ok diwach achiel kachiel ni maa to en mar TB mar lumbru. Nikech gik mang'eny tuoche kopore. Ng'ato nyalo bedo gi arthritis, tuo mar arthritis momako lumbru. Kako bro winjo rem mar arthritis ni, tuo mar nyamuoda gi dholuo mar choke ni, e kaka rem mar tuo machielo cha bende bro chakore. Koro kochakore to kinyal pogo ni ma to rem mar TB mar lumbru, to moro ni to mana mar nyamuoda. Koro ng'ato samoro nyalo budho koparo ni en mana gi tuo mar arthritis kata nyamuoda no, to samoro en tuo mar TB mar lumbru chako kachakore. To mana kaka nawacho chien, ok en gima yot mondo ng'ato en obed mana gi TB mar lumbru ni achiel kachiel ka ok ne ochakore e obo. Koro ka wakawo history kata watimo nonro mar kaka tuo no chakore, nyaka wadwar ng'eyo ni to bende nitie ndalo moko mane osethiedhie tuo mar TB mar obo, kahera mar obocha, to be nitieko yath, to thieth nodhi nade, be niduogo mopimi mogolo kego koromo dwe mar 6 monyisi ni koro tichango, koso kani winjo ka koro idhi maber to niwe yath. Nikech jomoko bende default iyudo ka ng'ato dhi owe yath gi e kore, TB cha odhi obedo resistant, kudni cha koro ok winj yedhe ma ikuongo ichako go ka.
Kata kamano, thieth mar tuoni eri bedo ga matek ne jogo eko ma onge kod yuto maber, kaluwore ni odwaro omenda mathoth ma inyal tim godo bero kod ruecho, pek ma bende samoro nyalo miyo ng'at mani kod tuoni eri bedo kod ng'ol mochwere. Namuonyo yadhno kuom dweche 6 kaka chik ne dwaro. Bang'e nachako timo exercise mar massage, but natimo traditional massage nikech naonge gi uwezo mar dhi e machine, naonge gi uwezo mar medo bete osiptal ka irwaya. Koro ni rwaya gi dala to atimo exercise matin kenda nikech gi kanyono naonge gi pesa maber manyalo chulo kata ng'atno mane di rwaya, ni rwaya gi familina. Koro mana kaka mar kaera mar lumbru ndiyo pod itiyo mana gi yedhe mag TB ka. Lakini koro muda koro dhi mar dweche 12. To thieth moko ithiedho midhiero ma koro kelo. Kwa mfano kokelo shida kaka koro mar ni oketho nerves, ng'ato koro olokore puth, koro konyal wuotho e wheelchair, obiro dwaro gik mang'eny. Obiro dwaro daktari mar mazoezi kata jarwacha physiotherapist. Obiro dwaro daktari mosomo weche mag nerves kata miluongo ni neurosurgeon. Obiro dwaro consultant physician, daktari ma en odil mana gi internal medicine. Koro seche moko nyaka surgery inyalo dware, inyalo tim bero, either mondo gol tutu cha, to mondo mi bende ong'i ka nerves ka pod inyal resgi. Koro magi gigi kine timre to ng'ato nyalo budhe osiptal muda mang'eny. Ng'ato nyalo budhe osiptal muda mang'eny. Laktar Michael mabende olony e weche mag TB ojiwo oganda mondo otim limbe e ute thieth mar fwenyo mapiyo tuoni eri ma samoro ng'ato nyalo bedo godo kaluwore ni tuoni ok oyiero higa manyalo mako e ng'ato. Koro ji oningo beda ongech, kata kiwinjo ka in gi rem moro to kiki igno. Kiki wach ni magi bro mana rumo, adhi ng'iewo yath moro tamuonyo to rumo. Koro ji odhi e osiptal, kiwinjo kituo, in gi shida mora mar lumbru, dhi e osiptal. Nikech nitie kit nonro mitimo miluongo ni MRI, magnetic resonance imaging. MRI ni en picha migoyo ng'ato, to en ogolo nyaka finer details ma x-ray ok nyal miyi. En type of scan, to koro en ka ng'ama iparo ni nigi tuoche mamoko manyalo bedo ni opondo mag lumbru, to ng'enyne itimo MRI. Kata obedo ni tuoni eri mako mana 5% mag oganda e pacho ka, onyalo weyo ng'ato kod ng'ol mochwere ma bende nyalo kelo kata lal mar ngima dhano. Ne Lolwe TV kowuok e kaunti ma Kisumu, an Sofisa.